Red Cross projects that the flood situation could need at least 7 billion shillings. Aya, riwruok mar siasa mar Azimio chayo sirikal kuom singo mane 10,000 kende. Victor, beni paro ni omenda no tin ahinya nego chwele nyaka 100,000 in kaka jalony weche mag telo? Omenda no to tin, to ok ochuno ni nyaka chwele 100,000. Wanyalo bet piny kaka anyuola to wapenjre ni 10,000 ni ng'at madwa miyo 10,000 ni mantie Madare kata mantie Uruma kata mantie Mukuru ento on a normal circumstance oloso ga 10,000 dwe. Nitie moko mok los kata 10,000 dwe. Giloso pesa matin kabisa. To gima Azimio wacho ni the 10,000 is way too little. Okapar ka in the right manner. Nikech kata dibend ni en Azimio manintie serikal kawuono magi gik madino timore. Floods podo dino biro. Koro 10,000 ok en pesa matin to someone in Mukuru. Jogi ng'e ni sani as we speak today nitie gimantie oko. As we speak today nitie nyithindo ma ok nyadhi e school. As we speak today nitie nyithindo matuo. Koro the government nyamua ni ongwe gimo miu to wadwa ni wuok kae nikech it's a health hazard. But at the end of the day, if the government wacho ni we wamiyo 10,000 man mondo tim go gimoro, it may be too little, but we can come to a conclusion and say we wamiyo kata 30,000 moro. But okwanya keto a specific figure ne government ni nyako bed 1,100. Nyako bed reasonable citizens, nyako bed reasonable Kenyans to aneni the issues mege jo Kenya obedo address in the right manner. Now again, again an important ni oken del for par and the channel of distribution in case samoro wabo miyo gel for par, yes, but obo chopo ne jo Kenya samoro miyo gel for par to ja Kenya deal del for beach kata 2,000. So what is the channel of distribution el for par ni? How do we identify exactly ngano ma deal do pesa ni to odi de eyomane? Does the government has the correct data in terms of information of who lives in what area? So that wamigel for par. Ingeni Kenya take advantage of everything. Ngato diwo kumoja to di Madara diwa chunia bena daka adu 10,000 ni. Waonge kod that goodwill for our fellow Kenyans. Koro wakonyre uru to wakony nyaka serikal wabigi a figure mwanyalo konygo joge. To samomi ogel 10,000 ni endi. Wangiso gene gidhi kanye. Wangiso gene gidhi kanye. Ukwabed serious mondo wangis jo mantie Madare ni wamiyo 10,000 but we are redirecting you to a specific school whereby inya dhi tibet temporarily gel 10,000 ni kantie nyathi to waket kuonde matero wa Kenya gi waket medical camps kacha waket some level of materials mantindo nyadhi to timo a little bit of exercise kapok gidhi e school. Koro awacho ni pesa na ok tin to bendo ok ng'eny. But at the end of the day, let us do something with it and we'll give it to Kenyans in the right way and the right manner, yes. Brenda Korkakori, winjo kanyo ka Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar Wiper Party, wacho ni 10,000 tin ne ng'at madwa chako afresh. Nikech ong'e ni jogo modak e kar dak ma Madare, bore Nairobi kae. Duto kata ng'enygi mwandu mar